En sapar nyakurum gajuanga machini chironi mara ka gikacha. Nyinga Lydia Hukeyo. Jangan burai doho Masiaya Daniel Ogola Ogembo oyud kauto eyo dalane mantiere boma Masiaya. Ringo Daniel Ogembo no oyud kod joriembo mare kala jariembo mare mane rekodi kawe mondo mi hotere tich okinyi makawuono. Wachore ni Ogembo nyotiyo nyaka moleo kama bange no otere pacho kod jariembo mare achiel mano dhi manye okinyi to yudo kadho dino lor. Komanda mar obila e kaunti Masiaya Clety Kimaiyo oyango thoni ko wacho ni ringre osetere kar kano ringre e boma ma Kisumu. Riwruok mar jochung weche motisi ni Editors Guild kod riwruok mar jofwamb weche Kenya Union of Journalists okwedo kang' mamalo wach mar meko gi thuon mar jofwamb weche kod sand jofwambo e kinde mag ng'anyo. Ka giloso kod jofwambo e tisendo obila makare na jotelogo ose obila kuom geto jofwambo e kinde ng'anyo. Ka giwacho ni chike ma pacho ka osiro kendo rito tije mag jofwambo. Bende jofwambo go ose omeko gi thuon ma jafwambo Matene Macharia Gai mano otimre okinyi makawuono. Editors Guild ochiwo notice ne obila ni gibiro bago ng'anyo chieng' tich adek mabiro e pachoka. This morning, shortly after I left home around 8:05 a.m., I live in Kirarapon. I was blocked by a civilian car. As I was waiting for it to move out, two other men came on my left side where I was seated. My son was driving, opened the door and tried to pull me out. They did not identify themselves, so I refused to get out of the car. So we came to Karen Police Station to look for help. We drove right into the station, but those two cars followed us right inside and forced me into their car. The law, the police standing orders, the Criminal Procedure Code provides for the manner in which a suspect is supposed to be arrested. Nobody is saying Macharia Gaido cannot commit a crime. He can commit a crime. He's not above the law, but the law must be applied when arresting him. Mash amekuja katika kituo cha polisi ambapo anajihisi kwamba ni salama. Lakini kufikia wakati ambapo analengwa akiwa katika kituo cha polisi ni jambo la kusikitisha sana na ni jambo ambalo tunalikemea pakubwa sana. We can only send a notice to them and also to journalists from wherever they are. Please go out with your tools of trade. Let us expose what is going on. If Kenyans are being killed, if Kenyans are being abducted, please come out and say it as it is. Don't be intimidated. Duol manano tije obila ipoa koro wacho ni ochiwo nyinge obila 4 ma wachore ni nonego jong'anyo ne duol mar Okwach Kich. Kalore kod commissioner ma duol no John Waiganjo bende nitiere buche mamoko momako obila 18 kama oting'o buche obila manonego Rex Masai magidhi godo nyime. Waiganjo kata kamano wacho ni tendo obila tamore nywako gi lwedo e buchego koro gisingo kawo negi okang' mager mar chik. We have not seen the level of uncooperation we are seeing now from the police commanders, senior police officers, because we have sometimes to go back to them, for instance, to get certain documentations that we cannot move without. But we have since found a very hostile environment where our officers, when they go out, they are not getting any information. And when we give out summonses, they are not responded to. And we are going out of our way now to push the matter now to the judiciary to issue even warrants of arrest against senior commanders so that they can come. As the next recourse now? Yes, and give us information because the public is demanding that we do certain things within our mandate. The law allows us now to escalate the matter to courts for warrants of arrest.
Senator ma kaunti ma Narok Ledama Ole Kina onyiso jodak man Tulele ni winjruok osebedo e kinde weg kambi mar Brookside kod okumba mar nyamburko mar yudo yo mar chiwo chudo e masira mar apaya manoweyo ji ariyo kowito ngimagi. Kolose kar jot mar obila man Tulele kama norupe kod anyuola mag joma nowito ngimagi, Ledama nolero ni ber mondo mi rawere oket arita e kinde ywago jogo mowito ngimagi nyate kinde ma tend piny Kenya yudo seyo mapek kowuok kuom rawere mag Gen Z. Samson Rukunga ma en OCPD mar sub-county ma Narok ma ogwe omedo ni kata ma ugwe omedo ni apise ni thuolo ne oganda kendo ko jopiny mondo owelo rapaya. Wetu walijaribu kuweka amani sababu hiyo maandamano hawajagusa kitu yoyote ya mtu, hawajaweka maneno mengine mbaya. Sasa tunawashukuru sana. Ningetaka kushukuru wananchi wa Tulele kwa sababu wameketi na sisi hapa. Tumekuja hapa na Mheshimiwa Ken Aramat na pia tumeweza kumpata mwenye gari. Hii gari ni one of those trucks ambazo imekuwa contracted by Brookside. Na wakati hii ambaye tunapitia hii njia ngumu, lazima tuhakikishe kwamba tumelinda mali yetu na tumetimiza amani. Ama namna gani? Should there be an accident, they should stop blocking the road. Because this road serves everyone. It is our image. It serves the whole country. It serves members of the tourists who come from very far visiting our country. And especially during this period of high season, because of the wildebeest migration, they shouldn't block the road. Governor ma kaunti ma Trans Nzoia George Natembeyo onyisa pisa mag piny owacho ma kaunti no ni gibiro ting'o msalap giwegi poni biro yudgi gi ketho matiyo marach gi apisi kod ketho mag mibadhi. Natembeyo ne wuoyo ma Kitale e kinde chenro manono kaka jotend migepe ma kaunti no tiyo kamano jiwo jotelogo mondo mi ochiw thuolo mag tije ne rawere mantiere kaunti no. Bende ogolo negi chik mag tieko chenro mag dongruok ma osebedo kadhi mbele kaunti no kendo jogo manomiyo rak matimo chenro mag piny owacho mag kaunti no ochul kaka winjore. Constant changes in procurement plans, they must be flagged out because it means you're doing things that you don't understand. Because don't do a procurement plan, then after 1 week, 2 weeks, you want to change it. It delays project implementation. And you do that, you made commitments about that 5% ACPO, and ACPO specifically are going to target Nawiri. Make very deliberate efforts. That's 65% of all procurements going to women, young people, and persons living with disabilities. And local content also means that you're going to focus majorly on the people of Trans Nzoia, because the evolution is about bringing resources to our county, and the resources must go to the lowest levels. I just want all of us to operate within the law. Mambo ya cutting corners and asking people to cut corners, that one is done. Please, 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 please. Let us get it very, very clearly. Riwruok mar Communication Workers Union kokalo kuom jalup jagoro mar Kotu Benson Okwaro ogolo pachgi ewi ng'anyo mar rawere mosebedo kadhi nyime pacho kae. Negiloso kod jofwambo jalup jagoro no opwo rawere ma pacho ka kuom wuok oko e ng'anyo mosebedo kadhi nyime. Bende oyango ni seche ma koro thoro ywak margi nyaka bende gimi piny owacho thuolo mar nono ywak margi kapok gidok e ng'anyo. Bende oyango ni achiel kuom okenge ma piny owacho nyaka tim en tieko midhiero mar mibadhi ne piny owacho tiyo maber e kelo dongruok e thurka. Kendo medo ni kata rawere ng'anyo gitim kamano gi kwe ma onge ketho mwandu. Kaka jotelo mag jo trade union wadwa goyo negi erokamano ahinya kuom kinda magisetimo kaka vijende, kendo wakwayogi mondo gidhi nyime kod kinda magitimono. Wakwayogi mondo kik giyie mondo josiasa odonje e grup margi no, nikech josiasa emoseketho gik mang'eny matimore e pinyni. Kwa wendi josiasa mondo odonje biro ketho paro monjane gin godo. Mar ariyo, wakwayogi mondo gibed kanyakla achiel mondo gindik magidwaro tete mondo giter ne jatend pinyni. Ka gisetero mondo ginyis jatend pinyni wadwaro ni umiwa majibu bang' kinde marom nade. Ka en dwe achiel, ka en dweche ariyo, kosemigi to ka giyie godo to mondo gikwa mondo ji obed gi romo
Rema osebedo ka bago ng'anyo e pacho ka e kaunti ma Kajiado singo dhi mbele gi ng'anyo chieng' tich ariyo kod tich ang'wen ka gichomo apis gavana ma Kajiado nyaka chieng' tend kaunti no winj duondgi. Ne giwuo bang' rem romo gi gavana ma kaunti no bang' bago ng'anyo nyaka apise, kama ne giwacho ni sirikand kaunti no osebedo ka tiyo marach gi omenda mag kaunti, ka bende giwacho ni mibadhi okwako tend kaunti no. Giwacho ni moko kuom chenro mag dongruok mano ochaki pok otieki. Nochuno obila rakore gi jong'anyo go, to kata bedo ni ne gichopo apis gavana, ne ok giyudo gavana no e apise. We want the governor to be here. Akuja tusikize. Tumwambie kwa kinaga ubaga. Mbona this financial year zimepotea up to a staggering 500 million kwa hii county government. Where are they going? They must be heard. The only person who can listen to us. I have said that we have got a memorandum of 21 items that we want to address with the governor. And this is not the end of the demonstration. If he's not going to articulate our points, on Thursday, we are coming here thousands of us. I know what you people are going through this county. I know. Mshahara inachelewa mpaka karibu ikutane na hiyo ingine. Kweli uongo? Si unijibu. Mtu anaiba pesa mpaka anaiba ya wafanyikazi wake. That is impunity. Mimi nataka kazi ya county. I want developers so that development can bring me a job creation. I cannot create my own job because there is no development. Hakuna development. Chakre higa mar 2020 kaunti ma Bungoma osebedo gi kwan maloyo 60,000 magie ma oiw ka jonyuol hiseyo kuom jimboro ratich nyithindo kuom bende tieko weche maloro nyithindo ratiro kanyakla kod tamo nyithindo yudo ratich gi kinde mag yudo midhiero. Kaluwore gi report mar Fawe, yie moiw medre kaluwore kod koso chiwo puonj makare ne rawere. Ne gilose boma ma Bungoma bang' chiwo puonj ne rawere skunde sekondar kod primar mantiere counties ma Kakamega kod Bungoma. I just came in when you guys were looking at sasa ukienda kotini wakikushika wanaangalia bomba unasema ndio hiyo tu peke yake. Tumekuwa na matatizo mengi ya early child pregnancies, mimba za utoto za watoto wachanga ambazo nyingi zimesababishwa na family members ambazo tunaita watu ambao wanafanya ngono kinyume na vile asili yetu ya wanadamu ipo, na tumeona mafunzo ambayo Fawe imepeana kwa watoto, vijana wetu, wazee na watu viwango mbalimbali from different sectors. Imekuwa nzuri sana siku ya leo. Tunajaribu kiasi ya kwamba kama mashirika watoto wanaopatikana katika hii hali ya mimba za mapema na wako umri wa kuweza kurudi shule wanatakana warudishwe shule. Na pia katika kaunti zetu najua tulidevelop mambo ya power and resources. Tunataka kuona county government kama ya Bungoma na Kakamega sheria za kuhusu watoto kama the children protection policies kama zimeweza kuweka katika hali ya kusaidia hao watoto, especially katika mambo ya kusaidia vitu kama sodo. Hii programu yetu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapunguza mimba za mapema na pia tusaidie wale wasichana ambao wamepata ujauzito wakajifungua waweze kurudi shuleni. Na hii project yetu ambayo tunaifanya iko katika kaunti 20. Obila ondhiyo miyo moro machichgoni nowito nyithinde ariyo e bugo mar pie kadak ma Kiandai e kaunti ma Kirinyaga. Yangore ni miyo ni mose yangi kaka Grace Wambui owito nyithindo mantiere kind higni 3 kod 4 e bugono mar pi bang' ka noseriembe kod jaode. Jopiny opodho kuome gi rotho matek kapok nobila orese. Nonro mar tim makamano dhi nyime e kinde mag Grace to dhi nyime kod yudo thieth ka ringre nyithindogo to nosetere kar kano ringre mar joma otho ma Kerugoya. Inasemekana ya kwamba kulingana na information tuko nayo alienda pale shule mtoto wake mmoja anasomea pale Kiandai primary, akaenda akasema kuna mazishi ambayo anataka kuhudhuria aweze kupatiwa mtoto wake, akapewa mtoto wake, akakuja na wao wote wawili akawarusha hapa ndani. Akasema walitukanana na bwana yake na akafukuzwa, na anaona afadhali ya tupe hawa watoto kwa hiyo manji. Tukampembeleza mpaka tukamfuruta, tukakuja mpaka hapa karibu na kwangu na watoto wake tukaona kama wanajaa, tukawapea nchi.
Kutoka hapo watoto wakikunywa uji, niliona ya kwamba niende kwa duka ninunue credit niwafahamishe wale wenye huku. Mimi ni rafiki ya hii familia na nimekuwa nikidiru na hii familia kwa muda, lakini nilikuja kugundua ya kwamba huyu mama mawazo yake ni kama si sawa, kama kuna depression. Sasa nimestuka kwa ile kitu nimekuja kusikia leo, manake nimekuwa nikiongea na yeye, mnaongea na yeye vizuri, lakini sikudhania anaweza kuja kufanya kitu kama hiki. Sasa wakati tu nimesikia, mimi nimestuka. Jodak maziwani ya karchungod bura Mamvita Mombasa kroywak ne ten county ya Mombasa me oresi kaluwore kod midhiero mar pi mochido magikone sane donjonegi nyaka e udi. Gikone onge mar odundu mar tero pi taka, omiyo pige duto mochido chokore e pap maziwani kaeto mol nyaka e ute magidakie, gino mokelonegi tuoche. Ywak gi en ni e thuolo machiegni higni 2 gisechwalo ng'ur margi ne tend county ya Mombasa, to kata kamano onge okang' malong'o mosekaw maneno ni pi mochido okochokore pauno. Tend migao mar weche mag alwora Mombasa kata kamano kone gisechako keto chenro maneno ni girakore gi midhiero makamano. Hapa mahali pamekuwa janga, imekuwa ni breeding zone ya mosquito for 2 years. Kina mama watoto wao wagonjwa kila siku, nyumba mvua ikijia wanatoka kwa nyumba na nobody cares kama hawa si binadamu. Na haya maji ambayo yamejaa hapa ni maradhi matupu. Kama mama wa majengo hapa hatutakubali. Zekani kwa miaka 2 kwamba hali iwe namna hii. Community hapa inasafa. Pili, kuna swala zima la uwanja ambao ulikuwa umewafaidi wachezaji wengi wa mpira ambao wametoka hapo, waliocheza national team, waliocheza katika national leagues, ambao wametoka katika uwanja huu wa Ziwani. Na shida imekuwa ni maji ya taka ile vile inatoka kwa manyumba za watu, alafu pia na shida ya drainage ya maji ya mvua. Tuko hapa na tumetembea kwa takriban nyumba kama 10 hivi na tumeshaona kuwa kuna shida kubwa. Maji ya taka yanarudi yamejaa uwanjani Lasco na sasa yanarudi yakiingia kwenye manyumba. Kuna idara ya maji iliyoko na ile kitengo tunaita Moasco ama Mombasa Water. Tayari tumeshakaa chini na tayari wako na proposal ya kujenga baadhi ya zile tunaita biodigester zile za community. Zenye watajenga kama biodigester moja itachukua kama nyumba 10 kwa pamoja, kwa sababu tunajua kwa sehemu hii hakuna mtaro wa sewage. Ikanye mwatieke chendo no marka ikachanya kono mga juang kara kamano weche giwaloso ni yo makare ang nagibini kanya chendo marangi chuelo kachiel gi chendro mar oimore kamang ni yude weche gi kuku mar Riti Masani kara kamana wei elwet DJV kagi chendro mar ngoma wake na joera mag ngoma maisa nyinga Lydia Hukeyo. Riti Masani.